osiptal e kind mamoko. Maduong' ni gimoro amora ma apiko bed ni tiyo kode kanye nyaka bed insured. Koro sama ikawo ne okumba en ni okumba no nyaka bed ni orite e tije motiyono. Ka tije motiyono emoket ne okumba to gimoro motimore e line no en gimichulo. Obiro tieno makawuono kapo nono ni inyalo chiwo paro ne jogo eko machano haya nyamburko, obed mago mag sikul, obed mago mag ji giwegi, obed mago nyamburko mating'o jowuoth. Akene en paro mane, advice mane mi jogo eko mabede chano timo ka hiring? Nikech wang'e ni kinde ka kinde wantiere koda events, chenro nitiere, obed liete, obed weddings, iwacho ni arus e kind mamoko. Paro mane madichiw negi? Wach mokwongo en ni kadipo ni dwa haya gari, ang'eyo ni wadhi e skunde nikech mokwongo bechgi yot, giyudore machiegni, gin e alwora ma wantie. To waseng'eyo ni e chik mantie sani kaka obet en orito nyithi sikul gi staff kende. Ka wasudo ni mano kende gima nitie to wawere kodgi mokwongo. Ka chik no pok obiro machuno ni mondo mi wan bende wabed protected. Koro wach mokwongo en ni en sure ni gari no kapok ihaya kata ka en mar skul to bo cover ng'at machielo maonge kanyo. Koro paro machiwo en ni wawere kodgi mondi ka gionge gi cover no mondo wakaw geche mamoko moyienegi tiyo tije ainago. Koro mane paro mokwongo. Wach manyalo chiwo, manyalo ng'ado rieko nikech skunde gi odakie iwa en ni mondo chik obed motegno. Machuno ni gechegi nikech gitiye community, gikonyo community, mondo koro chun gi ni gikaw insurance manyalo rito. Ka ging'eyo ni gari ni biro bedo hired to bed ni nyaka gibed gi insurance morito ngima jok ma hire. To bende Jared koro otino makawuono kata mana kapo nono ni ng'ato dwa haya proofs, iwacho ni gin oboke mane ma ka ng'ato dhi haya mtoka mar mondo mi chiwne, mar mondo mi ting' bende negi mayot in case of compensations makamagi?